Hey. Ma. Losruok e bungu gi to be matek. Hey. Yawa. Iloso rie bungu ma. Kata ka koro. Kaka to nini. Mama ni be gochona. Mon mi mayo ji gi to be machando ji ma. Kata ni dhowa mi. We amak ne wada. Ma to koro ayo mane pesa. Awuonde nang'o. An Dubai. Hello Jaber. Jaber puothe tin. Jaber pendio gomo. Jaber ng'otio ng'ado nyoyo. Winja pak mapakigo. Iparo koka chieng' chipondo ni orana machuori cha. Kibire hira. Imbi era ga yawa. Tuko wachane Jaber. Kama antie sani. Aonge dala. Diwinjo kata ka ndege mor bute ka, an mana yo e airport. An Kisumu International ya. An international. Dona nyisi ni an gi biashara moro loka. Madhiye Jaber. Ati chuori oriembi. Kori dhi kanye? Ya jok mochuo moko fuoya. Koro ng'at marach ma be konya cha. Da bedi kanyanda saka yelal kodi. Ibiro dala. Itemo wacho na. Ya, mati. Network e marach. Iwacho ni biro dala. Aonge dala, koro idhi timo nang'o ya? Irita. Oyo Nyasaye wuora agora ang'o. Network ging'adre. Isechopo e gate. Aonge dala ya, ane iyo dongo. Ane muchari, Atua adhi e muchari. Atuo. Oko hospital muchari, ne agochuni bang'e. Hai, ma dhako ma wang'e tek nang'o ni? Ya koro adhi timo nang'o? Hey, biashara ban go Dubai to onge ya wadok ma dala madhi. Hey, ama isero chieng'at. Mara kare wewe dwo dagi chiege koka ene mong'eyo. Manyaka yaman ludo duogo yawe. Oma! Dogi kod manyo mwana mama. Onyako.